TV. Sirikand Kenya oyango chiwo lesen ne piny Ingeresa mondo dhi nyime kod tiegruok mar jolweny pinyno e bwo chenro motisi ni BATUK e gwenge mag Nanyuki. Kaka Cynthia Onyango leronwa, jakom komiti e od bura mamalo mochung'ne arita kod keyo maling'ling Nelson Koech to oseyo jatend DCP Rigathi Gachagua mowacho ni dhoge pusore e weche madwaro dimbruok kaka mago mag winjruok ma piny Kenya nigo gi jolweny mag Ingeresa. Bad migao mar tudruok pinje maoko motelne kod jotend migepe Musalia Mudavadi oketo e ler ni piny Kenya obedo kod winjruok makende gi piny Ingeresa e wi chenro mag tiegruok jolweny maggi mag BATUK. E lipot moyiedhi mochwal ne ute fwambo, olero ni okang' ma kama nyiso osiep kod winjruok makare mosebedo e kind pinje ariyogo e weche arita kod weche mag kwe. Kamano bende, jaloso e lo piny Ingeresa kokalo e mbetre mar British High Commission pachoka oyango ni giyudo lesen kendo piny Kenya oyienegi mar dhi nyime kod tiegruok mar jolweny maggi e gwenge ma Nanyuki e chenro mong'ere kaka Haraka Storm madhi bedo e giko higani ka gisingo tiyo kod piny Kenya e yore machalo kod ma e kinde manyime. Korka kore, jakom kamiti mar od bura mochung'ne arita kod choko maling'ling Nelson Koech oseyo jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua e wi weche manyocha owacho ni piny Kenya dwaro omenda maromo bilion 3 kowuok kuom piny Ingeresa eka yienegi dhi nyime kod chenro margi. Onyiso Gachagua mondo wek bedo kod dhok mapusore e weche madwaro dimbruok kaka mago mag arita. Honorable Gachagua seems to say that it was wrong for our committee to recommend that murder that was committed to the family of Agnes Wanjiru and Agnes Wanjiru's death means nothing. That we as a committee should have just sat back, relaxed and allowed the British Army to operate without questioning them on why and how we can get the people who committed the act. There are so many other crimes that have been committed there. What Honorable Gachagua is saying is that we should not have even gone further to find out why our ecosystem, our wildlife in Loldaiga Hills, when it was burned down by training officers from the British Army. Kata kamano, penjo pod mienjo ka bende piny Ingeresa oyie keto e tim moko kuom dwaro ma piny Kenya ne dwaro kaka yiene jolweny magi moketho chik yawnegi bura pachoka kod neno ni girito alwora magitime tiegruok. So officers who commit serious offenses, and we've classified the serious offenses as what they are, including murder, we have proposed that they should be tried in Kenya. A live issue when Agnes Wanjiru was murdered. To date, there has not been justice to that family. To date, there has not been repatriation of the officer who committed murder on Agnes Wanjiru. That brought into sharp focus, and actually that is what part of the trigger of why as Parliament we were asked in to do an inquiry. Winjruok makama koro igeno ni dhi duoko piny liet mosebedo e wi winjruok mar tiegruok mar jolweny e kind pinje ariyogo kaka yande onenore e odira mokalo. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Ogai mar doho Martha Koome dwaro mondo kal paro mar chik makedo kod lwenje mag kit chwech